michwalo e kor gwenge gi ten migao mar arita pod dhi nyime kauntis ma Kaluo e sub-kaunti ma Usonga. Kuom ndalo 2 kende, kwan ma ji maromo 1,261 osendikore. E ward ma West Kamagak e kach ng'od bura ma Kasipul, oganda nowuok oko mar kawo pande. Nancy Anyango ma en nyar Alego kendo nigi ng'ol tok yudo masira manomaye bedene 2 osebedo ka nigi pek mokalo mar yudo pande ka chenro ma kama obiro kaka resruok ne en. Chenro mar ndikruok ne opande osebedo ka dhi nyime e kauntis ma Kaluo juma mokalo, kama ino ibiro ketie skunde mag chwalo chenro ni ne jopuonjre kochakore e kaunti ma Migori. Nikech an gi problem e lwetega, koro ok anyal yudo ID due to ni alak fingerprints. Koro asetemoga mang'eny kabisa, to ok anyal yudo ID nikech fingerprints. Koro nakwayo ni an be okonya yudie ID abed kaka jomamoko. An awuon kipande an go to kipande an namba nyuol mara ne rach. Koro agombo mondo ka ginyalo konya to gilok gimiya namba ni. Kata timo gik mang'eny. Kipande duoka pod anyathi pile, to hii kata 78.